Johera mag Wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso e thuoloni an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Agoro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora johera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova iber manade Ruodha, Chunya odendi Adonai Ebeneza El Gibo Jehova Shalom ng'ama oseloyi to onge mondo oyal wecheni ka kinde pod nitie ruodh lela ka ropi maler otelonwa mana kuom nying Yesu amen Johera mag wuora adhi wuoyo kodi kuom nyororo nyororo ma waseneno kitweyo godo nyaka guok e tie dero ma guok ok wuogi ma kata guogno kech kayo e tie dero to ok owuogi. Kata owinjo arufu mar chiemo to kama notweye e tie nyororo guok ok wuogi. Waseneno nyororo motwe godo jok moko mogo lwetgi opingo. Otwe matek ma ng'ama notweyo opingono ema nyaka bi gi kifungu magony opingono e lwete. Waseneno nyaka kuond motwe gi nyororo matek nyaka dhoot. Ma mondo ochod nyororo cha chuno ni nyaka om hakso. Kawuono Jehova chika mondo awuo kuom nyororo. Ma sama awuoyo ni samoro omako piny i nyar ng'ato. Sama awuoyo ni samoro omako dak mar wuod ng'ato. Sama awuoyo ni samoro omako ohand ng'ato. Sama awuoyo ni samoro oketo nyathi ng'ato piny, nyororo oketo piny gi tuo. Masiranda misole pile kod pile. To Jehova ochika mondo awuo kuom nyororo kawuono. E ndiko mawuok e Nahum achiel matindo 13. We asom gima ondikie Mumb Nyasachwa mapok olo. Muma maler wacho niya, Nahum achiel 13. Koro abiro chodo nyororo motweugo mi agolu e tich misumba. Sama in e bwo nyororo, tinyalo bedo misumba kendo ng'ama oketo nyororono kuomi gima owacho ema ibiro timo kowacho ni mondo idhi gi koni ibiro diyo kowacho ni dog gi koni ibiro diyo ibiro dok nikech en e wuon nyororo en ema ochiko gi nyororo kaka ohero nitie joma oseketnegi nyororo tichak iluwe nyaka kod del samoro en del mar tuo samoro en del mar kok ei ot notwe nyororo matek manowach ni dagno ok nobed kod kwe ohala no ok nosudi kata olne loan onge kuma nodhiye kawuono wakelo Yesu komeko chier mar choke nyakwar joka Jesse Yesu ber neno ng'at molo lweny e musalaba Manuel wacho ni biuru joma ogangre gi misike mapek gibed misigo mar nyororo mane otwe ng'ato machal nade momiyo nyar ng'ato pile kod pile iluonge no jakisoni kata oyudo nyathi oonge kod geno geno nyoserumo wan kod yesu jaduok geno kawuono ng'at ma nolimo dala gi lasaro ja bethania ka nodonjo e dala cha to oyudo ka kwe onge ji ywak karingo moko ringo kochimo nyim dhorangach moko ringo kochimo toko pacho to sama yesu nodonjo to manuel nowacho ni mondo mi ogol kidi e dho bur kama nodinego lasaro Gima nade mano dino ne ng'ato bed nyororo mane iluongo nang'o mane ogol kuma nade mane onyiew pesa di kawuono wamiye amuri e nying Yesu ja Nazareth ka wawacho ni tuono nyaka gonyre kawuono ni puonj owacho ni obiro chodo nyororo motweyowa mane Jehova El Gibo Jehova Nisi Yahweh Adonai Nyasachwa mapok olo man kod loch gi teko kod nyalo e nitiere ka Jehova mane ogolo jo-Israel e jela sama ne gin e tich misumba tich omwasi tij athoro tach mane ichunogi ni mondo ginyon lowo pile kod pile To Jehova sama nodonjo gi ng'wonone mang'ongo, nyoroche mane otwegi e piny Misri nochot mara moja. Kata obedo ni Farao ne luwo bang'gi, mane nam ni mbele to Farao ni tokgi, gode ni bathe to nyaka moko bende ni bathe. To Jehova sama nowuoyo kod Musa ma ka Amram, one ni Musa iting'o ang'o? To Musa nowacho ni oting'o luth. Akwayi ni ting' ane yie kawuono merwa. Ting' ane yie mabiro chodo nyororono sani. Ting' ane yie mabiro miyo ijno chang sani. Ting' ane yie mabiro miyo school fees yudre. Ting' ane yie mabiro miyo rent yudre. Ting' ane yie mabiro miyo ohala chung' malo. Odog ni Yesu. Mumba kona Jeremia 51 Agoni ni erokamano chier mar choke. Yesu ber manade jatend lweny. Jeremia 51 matindo 34. We asomie gima ondike Mumb Nyasachwa. Jeremia 51 matindo 31 matindo 34. Muma maler wacho niya, Ruodh Babulon nokango Jerusalem mochamo. Sama otwe ng'ato, to ruoth motweyo nokango macham. Otweyo kacha kong'eyo ni kang' oduogo kod le. Kang' oduogo kod gigene mag tich ne ang' noyudi mana kanyo. Kanyo ema ang' nokangie gi wich bar. Kanyo ema ang' nokangie gi ich maremo. Kanyo ema ang' nokangie kod kok e dier ot. Kanyo ema ang' nokangie kod kor maremo. Kanyo ema ang' nokangie ni kata tich ok yudre. Kanyo ema ang' nokangie ni kata papers ni ok konyi. Kanyo ema ang' nokangie ni kata arus ni ok konyi. Ruodh Babulon manochiwo nyororo mar mondo otwe godo jo-Israel. Muma kona niya, Ruodh Babulon nokango Jerusalem mochamo, osenyodho dalano, otieko ma nyaka yawuoyi mane nyalo konyo dalano, mago notweyo gi nyororo, mamoko nolalie kong'o, moko nolalie ter, mago kaka nyororo tiyo. Chieng' moro ka an e gweng'wa, tawinjo mama moro okinyi mang'ich kadhi sikul, owuoyo kod dak, okone ni dak winji, dak inie chwora, aneno ka wuod ng'ane obiro ka, oja polis, mak nago ikel nago ka ng'ane wuod ng'ane bende japuonj mak nago mani iketo nyororo e ichiko nu nyoroche ruodh Babulon dwa kango dalau odwa nyodho madong' nono ma gimoro amora ma in go kata puonjo nyathi tami akelo Yesu jaduok geno kawuono ma kata ruodh Babulon nochung' ne par ng'ato to nitie Jehova Shalom Adonai Ebeneza El Gibo Jehova Nisi Nyasachwa manyalo duoko geno kama geno nyorume. E nitiere kama kata ne twe dala gi nyororo ma ruodh ga Babulon bi yude kama nodhi omokeno ma nyodh gimoro amora matiek duto te ma ji wuoth ka kino wigi ni mabe par ng'ane ma nwang'e ni ne nitie kata dhok cha kara nonyodh duto notwe gi nyororo ma nonyodh gimoro amora manie dala duong' odog ni Yesu ratego. Mumba kona niya Osenyodho dalano mobolo kucha mana ka gulu ma iye ni nono, kendo omuonye mana kondiek. Mumba kona nomuonyo mana kondiek. Ondiek sama muonyo gimoro ok ocham mos, omuonyo mapiyo piyo. Ka gin yawuoyi to omuonyogi ma tijegi oketh piyo piyo. Ma gin ema imiyogi retrenchment kama idwa ni mondo mi odhi ogol jomoko en ema nyinge kwongo ka nyar ng'ato tedo en ema tedo ne nokethore mara moja kech nyororo noluwe aeto ruodh Babulon odonje ruodh Babulon ka donjo to kango piyo piyo to muonyo mana kondiek kawuono ni wakelo Yesu komeko chier mar choke ja Nazareth omuga e lela Yesu wacho niya Jeremia 23 matindo 29 Wachna chalo mach, wachna chalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo. Kawie lwanda no kawuono, kawie nyundo no kawuono, mondo ibar lwanda mag nyoroche madongo manodhi omako piny inyar ng'ato. Wan kod Yesu jaduok geno kawuono. Gima nade manotemogo lwanda manotame loyo ere? Wang'eyo Yesu komeko chier mar choke ja Galili. En kende moromo, oparo Sarai ka higa oniang', oparo Abraham Ibrahim wuod Tera ka higni oniang' wang'eye jalok nying ng'at mane oloko nying Josef ma wuod Jakobo ka nie jela korwako kunguru tigole sa Jehova koromo to nyoroche biro chot kawuono e nying Yesu ja Nazareth sa Jehova koromo sa Jehova koromo nyaka ich maremo no biro chango kawuono sa Jehova koromo kawuono ni to nyaka Esther ma nyathi kich ibiro loki maber nyaka mikach ruoth wang'eyo Jehova Nisi Adonai Ebeneza oromo jatend lweny oromo Jehova manoparo Sarai en tie ka mer wabed kod geno nitie Jehova manyalo pari magolie kwamo magoli kuom nyororo matek momako ino Awuon wadwa nyiso nyororo no niya, nyororo ionge teko nitie Jehova, nyororo ionge loch nitie Jehova. Wan kod Nyasachwa manyalo. Jeremia 44 matindo ang'wen wacho niya, awuon agolo oko kuom agolo nyororo oko e lweti bed ni ne ruodh Babulon obiro mochamo mokango momuonyo mana kondiek to kawuono Jehova golo nyororo oko e lweti wacha wacha ni nyororo mar dhier wuok sani nyororo mar koso pesa wuok sani nyororo mar koso kwe wuok sani nyororo mar tuo wuok sani nyororo mar gope wuok sani wan kod Jehova ma jawil nying en ka obiro wilo nying ng'ato kawuono iluonge name changer obiro wilo nying ng'ato kawuono nying ma jogweng' nong'eyo ma jogweng' ne buyogo sama nibuyo kod kod nying Ana ma Penina gini ne buyo kod nyinge. Sama sa Jehova nochopo, Jehova nomiye nying nyathi e lela moting'e e lwete mane owinj ywak nyathi e ode. Ok lich ni ket nyororo noketo tich adi sa adi. Wan kod Jehova mabiro chodo nyororo go e lela. Wan kod Adonai. Owacho Isaya 45 niya, asemako badi ma korachwich mondo abro muko gode manie mbeleni ma piegi e lela. Mano Jehova El Gibo, Nyasachwa mapok olo. Zekaria 4 matindo 7 wacho niya, ni kata chandruok mar Zerubabel dongo kaka gode, tabiro piyogi ma gichal kaka pewe. Mano Nyasaye mapok olo. Kata ne twe ma jotwego ne chopo gokinyi, kata ne gichop dier otieno, kata ne gichop uyu uyu mar piny, wan kod Jehova mabiro piyo godego machal kaka pewe. Mano Jehova Nisi Adonai Ebenezer. Nyasachwa wacho niya e Joshua 1 matindo 9, duong' odog ni Nyasaye mapok olo. Duong' odog ni Nyasachwa mapok olo. E Joshua 1 matindo 9, Muma wacho niya, Joshua 1 matindo 9, par kaka asechiki ni mondo ibed gi chir kendo gi jing'o. Mano Jehova mowacho, bed gi chir, bed gi jing'o. We luor, nitie Jehova mar kedo, mabiro kedo ne joma nyap, mabiro kedo ne joma ithiro, mabiro kedo ne joma isiyo, mabiro kedo ne jok ma gigegi okethore. Bed gi chir, bed abeda gi chir. Jehova pod ngima, jachwech polo koda piny pod nitie. Jehova mapok olo ngima. Mumba wacho niya, anuoyo gima ondiki e Muma maler mar Jehova. Anuoyo Joshua 1 matindo 9, par kaka asechiki ni mondo ibed gi chir kendo gi jing'o. Kik iluor kendo kik chunyi nyosre, nikech an Ruoth Nyasaye ma Nyasachi, an kodi kuonde duto midhiye. Bed ni idhi e manyo tich, Jehova ni kodi, we luor. Bed ni idhi e dak, idhi e tedo, we luor. Nitie Jehova ma jasir jomokwamo. Bed ni idhi e ohala, we luor. We luor ruodh Babulon ma jakang gige ji to mwonyo mana kondiek. Nitie Jehova wacho ni obiro siri kod bade mar nyinyo. Zaburi 81 matindo 6 wacho ni nagolo dheche mag ting' mapek e goku. Kawuono ni Jehova wacho niya, obiro gole ting' mapek mar chandruok ma nyororo nokelo kuomi. Nitie Jehova ma jaduoko geno, nitie Nyasachwa ma jaduoko geno, Jehova ma jawilo nying, Nyasachwa ma jaduoko geno, ma jaywe pi wang' joma ywak. Jehova no ni kaka kawuono ni oneno pi wang'i, owacho niya, obiro golo dheru mar ting' mapek kuomi ma nyororo nokelo, obed ting' mapek mar tuo misolo ne pile kod pile, obed ting' mapek mar dhier. Nying Yesu ja Nazareth, wan kod Yesu Muga, lwanda mapok olo, chier mar choke ja Galili, Yesu moromo. En tie, en obiro guro dak mar ng'ato, obiro siro od ng'ato, obiro gwedho nyithi ng'ato. Duong' odog ni Yesu wendo, duong' odog ni ja Galili. Isaya 22 matindo 25 wacho ni chieng'no abiro pudho musmal manogur matek kata nyororo go eko sama niketogi tiguro musmande mondo chandruok osik asika, mondo dalani obed abeda kod liete, mondo nyithi dalani kik kal kata penj moro amora, mondo mi ka gichopo e klas ma kama to kanye ma gilokre jonekni. Yesu ka Jehova Osana molimo wuoyi e piny jo-Gerasi e liete mag joma otho, oyudo ka wuoyi dhomo kisungu madongo mag mbalariany. Kanye ma Yesu ka Jehova norese sama wuoyi noting'o poko rabolo mane odhi okawo nyaka losruok mag dhano mage manomuodo kaka biskuit e dhoge. Sama noromo kod Yesu Muga, chier mar choke osiptal mang'ongo, daktar mar daktache. O Yesu nyamrerwa, ng'at maduoko geno. Yesu noloso wuoyi. Ang'eyo ni jogweng' nobuok. Gik ma Jehova watimo ok gin gik ma kawaida, gin gik manyalo buogo nyaka jirani. Sama ang' niting' nyathi e tiendi, mano ok en gima kawaida. Jehova biro buogo nyaka joma nowacho ni ok nyalre. Sama ang' niyud tich, mano gima ok kawaida. Jehova biro buogo nyaka joma wacho ni kar joka ng'ane gi dala joka ng'ane mano wang'eyo, mano dala siko. Duong' odog ni Yesu wendo. Ngeche 30 matindo 30 wacho ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Mano Nyasachwa man kod loch, mano Jehova manokuodo wi Farao achiel koda jolwenje madongo manotimnegi training mar nego ji. Mago seche manoluwo bang' jo-Israel, to Jehova noyawo fireji mag polo manam noringo kodgi molal kodgi. En ang'o manotemogo lwanda motame loyo? Ting'a ting'a badi kawuono iwach ni Jehova timna ng'wono kuom nyoroche manene kit ngimana e dalawa ka. Aneno ka dalawa omoke anete, dalawa omoke ong'ono. Jehova chung' gi par merwa kawuono, Jehova chung' gi dalawa, Jehova chung' gi dalana. Jehova chung' kod somb nyithinda, Jehova chung' kod ohanda. Mano Nyasachwa Yesu ka Jehova Nyarombo. Muma wacho ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Bed ni leno nogol e bwo pi, mano luong nyinge ni Maimuna, mano bwogu godo. Mano wacho ni be ung'eyo ni wan wan joka ng'ane ok milruok kodwa. Ng'ama wating'o kawuono iluongo ni sibuor, onge le moro amora maromo kode. Sama ang' wanachunge ohala, ohala ang' nochungi. Sama ang' wanachunge sombe nyithindo, sombe nyithindo ang' nochung'. Sama ang' wanachunge dak mar ng'ato, dak ang' nochung'. Sama ang' wanawach ni Jehova duok fedha kod dinari e lwedoni, to wabiro kone ni Jehova in e chakruok kod giko. O fedha kod dhahabu gin magi, duong' kod pak odog ni jatend lweny. Mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kod Nyasachwani. Duong' odog ni Yesu wendo. Owacho e fweny adek matindo aboro, naseketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama biro loro, kata jolor go bi gi nyororo manogol kuma nade, manondik kata ni made in China kata moko made in USA, ok chandwa kuma nogolie nyororo. Oseketo dhoot e mbelewa ma onge ng'ama biro loro. E nying Yesu ja Nazareth onge ng'ama nolor. Duong' odogni. Zaburi 42 matindo ariyo. Wacho ni noywaya kogola e chuodho motimo todo. Mano Nyasachwa mapok olo. Obiro ywayi kogoli e chuodho motimo todo. Mano Jehova Nisi Jeremia wuod Hilikia wache 23 29 ni mokwongo wachne wach Jehova ni ochalo mach kaw majno mondo idhi godo chiel godo dala ochalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo gik mane oketi ni mondo mi nyar ng'ato kik yud kar dak ni noket nyororo moro mane otweyo nyar ng'ato ni kodhi to odigni ochako oduogo aduoga ni wuod ng'ato kokendo odigni ochako oduogo aduoga jomoko wacho ni wanane kawuono ni konegi nating'o Jehova lwanda o mokwongo wachne chalo nyundo e obiro baro lwanda matindo tindo wachne chalo mach mano Jehova El Gibo Nyasaye ma pok olo ruodh polo kod piny. Mumba kona e Mika abiriyo matindo aboro ni wasika weuru nyiero Jehova ma nitie, Nyasacha nitie, obiro ywe pi wang'a apoya nono. Jehova biro gola nyierou apoya nono. Jehova biro dwokona mwanduna manolal apoya nono. Jehova biro dwoko dakna ma dakna chak chung' kendo. Gima ubiro nyiero biro onge. Wan kod Jehova manyalo go zip dho wasigwa e lela. E nying Yesu ja Nazareth, duong' odog ne nyakwar joka Jesse. Erokamano wendo. Fweny abich wacho niya, o kata nolor kitabuno matek to nitiere sibuor mar dhood Juda, en kende en e nyakwar joka Jesse. Yesu en kende momiye kifungu. Obiro yawo kitabuno ratiro e lela. Kitabu mane olor kor kido kido abiriyo akia ni kidogo chal nade. Kuomi kido mane olorgo eko mane ogo kiful matek motwe gi nyororogo. Kido abiriyogo wan kod Yesu ratego, ng'at manyalo gonyogi e lela. We ywak, sibuor mar dhood Juda ema oselocho. En kod ratiro mar yawo kiwuo dhoodno e lela. Mumba kona niya, e kwan 23 matindo 19 asomo. Duong' odog ni ratego. Jehova ber manade. Chunya odendi. Wang'eyo Jehova manyalo siro ng'ato mokwamo momoko momoko e anete. En Jehova Shalom, ng'at manyalo pudho ng'ato e anete. En Jehova man kod ramuki, iluongo ni Yesu ramuki. Onyalo muko gima nade manomoko motwe e bad ng'ato. Ondiki e Jeremia achiel matindo apar. Niwinji wuod Hilikia, asemiyi teko mar muko gi pudho gi go piny, gibed nyoroche mane otwe tich adi sa adi kuma nade. Wan kod Jehova Shalom Adonai Ebenezer. Oh, wacho eh, eh, wuok 14 14. We luor nitie Jehova manyalo timo ne ng'ato ng'wono. Jehova biro paro ng'ato kawuono ni Jehova biro siro ng'ato. Ndike Mathayo 15 13 ni gimoro amora ma Wuora manie polo ne ok opidhi biro pudh oko. Ondiki e Isaya 54 matindo 17 ni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Bed ni ne gin nyoroche manolos tich adi kinde mage, bed ni nolose kinde kwere manowacho ni anyuola mar joka ng'ane ni gin ginibed abeda jokwecho pile kod pile, ginibed ka gin gikwecho ne ji kendo gin gisiko gibeto ne ji. Kawuono ne wacho jo-Kolosai ariyo apar gang'wen norucho gima nade mane ondiki mane otweyowa e nying Yesu ja Nazareth. Nyororogo kawuono ne wabanogi kendo watweyogi gi remb Yesu ja Nazareth. Kwawacho ne nyororo niya, wamiye amuri kwakone nyororo ni kawuono ni ionge teko e dalani, ionge teko kuom nyithindogi, ionge teko kuom mamani, ionge teko kuom ohalani. E nying Yesu ja Nazareth, gimoro amora ma Wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudh oko. Duong' odog ni Yesu wendo. Duong' odog ni ja Nazareth. Duong' odog ni were maklo. Jeremia 30 matindo aboro wacho ni abiro turo jok manie ng'utgi. Jok mane oketi sama niketo ne nyororo. Titweyo nyororo no kod jok. Iwacho ni en to ok nowuogie gima waketoni. Ka gisingore kod nyiseche machon. Zaburi 35 matindo abiriyo. Wacho ni seche ma gitimo mano to gichiko ni obadho. Mumba kona ni ne gichiko na obadho nono kayiem nono. Wang'eyo Jehova Shalom mano golo wuoyi mano moke e dho yawo higa 38 mano Johana 5. Mumba kona ni sama noromo kod Yesu ratego, sama kama nokwame manomokeno, ma chieng' ne goyeno, ma nyoroche notweyeno, ma koth ne goye, ma nyoroche notweyeno, ma kore ne rame, ma nyoroche notweyeno, sama noromo kod Yesu duoko, sama noromo kod Yesu duoko, sama noromo kod Yesu nyamrerwa, sama noromo kod Yesu daktari, sama noromo kod Yesu wendo, mane sama nyoroche manotweye manomiyo bodho omoko piny kanyo siranda, sane ma nyorochego nogo e sarut. Wawacho niya, e nying Yesu ja Nazareth, onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi mane sa 54 matindo 17. Chung' kuom yie, nyon yie motegno. Wan kod Jehova manogolo jo-Israel e jela. Wacha wacha ni kata an kawuono ni Jehova, nyororo manade motweya igola kawuono e jela. Obed nyororo na onge nyathi Jehova kawuono imiya, in e Nyasachwa manyalo ting'o miyo ji nyithindo. Kane imiyo Ana miya, kane imiyo Sarai bende miya kawuono. Wan kod Jehova ma jatim ne ji ng'wono. Ogolo Josef e jela moketo prime minister. Mano Jehova name changer, onyalo loko nying ng'ato. Kama ni ipare ni noweyie bur kama noweyieno. Kanye ma Jehova biro ting'ie malo, wacho Zaburi 40 matindo 2 ni noywaya kogola e chuodho motimo todo. Kanye mobiro gole ng'ato kawuono ni ting'a ting'a badi malo kiwacho ni Jehova, sa oromo mondo an bende nyoroche dagi nyaka chodo oko kawuono. Ang'eyo Nyasaye mapok olo, en kod loch. Isaya 41 matindo 10 Muma wacho niya, duong' odog ni Adonai. Isaya 41 matindo 10 Muma wacho ni kik uluor gimoro nikech an kodu. Jehova wacho ni kik uluor, an kodu. Kata iwuotho e mudho, Jehova ni kodi. Kata iwuotho e chandruok mineno ikaleno, Jehova ni kodi. Kata iwuotho e gope ma intierego, Jehova ni kodi. Kata iwuotho e dak mantiere kokono, Jehova pok oweyi, en kodi. En kod duoko, en kod nyalo e wi gima nade mikale. Muma koro anuoyo, kik uluor gimoro nikech an kodu. Kik kibaji gou nimar an e Nyasachu. Amiyou teko kendo akonyou. Bende asirou gi bada ma korachwich malochogo. Koro neuru, jogo duto mamon kodu wigi biro kuot mi gidhier nono. Adier jogo duto makedo kodu norum milal nono. Unudwar wasikugo to ok unuyudgi. Mano Jehova ema owuoyo. Ubiro manyogi kata miechegi ok unuyudi. Ubiro yudo ka kuondego tula kod ng'ang'a modakie. Mano Jehova ema owuoyo. Ubiro manyo wasikugo mane ong'e tweyo ji kod nyoroche. Ubiro manyogi to ok unuyudgi. Mane ong'e loro ne nyithi ji ni mondo mi kik som. Ubiro manyogi to ok unuyudgi. Mane ong'e loro mondo mi mier kik kata dhiang' kik donjie. Ni dala obed mana kod guogi mang'eny to kik bed kata kod rombo achiel. O ubiro manyo wasikugo to ok unuyudi. Joma noloro nyakwelni mag ji ubiro manyo to ok unuyudi. Jehova ema owacho. Obiro rucho gimoro amora mosendiki e nying Yesu ja Nazareth. Nyororo moro amora manie ngima ng'ato, wawacho ni kawuono nyaka ogonyre. Nyororo mar tuo nyaka ogonyre. Nyororo mar gope nyaka ogonyre. Nyororo mar masiche nyaka gonyre. Nyororo mar aseye nyaka gonyre. Nyororo mar koso tedo, mar koso nyombo nyaka ogonyre kawuono. Wan kod Yesu ratego manyalo gik moko duto. Wach ewi musalaba kendo anuoyo kendo, biuru joma ogangore gi misike mapek, abiro miyo uyweyo. Mano Nyasachwa mapok olo, ng'ama nigi misigo mar chandruok. Wan kod Yesu ka, Yesu mabiro ting'o misikewago, magolnwa misigo. Duong' odog ni ratego. Iber manade nyakwar joka Jesse. Onge gima oseloyi. Asomo Zaburi 30 matindo 11. Zaburi 30 matindo 11. Duong' odog ni Jehova mapok olo. Zaburi 30 matindo 11. Muma wacho niya, wasika duto jara, kata ka jogweng'wa tugo mana koda. Ji osejari nikech twech mane otweyi. To nitie Jehova ma jaduok geno. Kendo abwogo ji duto ma ong'eya kaluwore kod twech mane otweyi godo, mane ogaj godo ohala, kata joma nong'eyi ibwogogi. Gidhier nono ni ma be ng'ane, ma be ohand ng'ane, ma be nyathi ng'ane mane wan go gi geno ni biro ting'o dalani malo, ma bende nyar joka ng'ane adier. O ka ginena e wang' yo, to giringa aringa. Ji duto wigi osewil koda mana ka gima asetho, kendo achalo mana ka yugi mosewit oko. Awinjo ka wasika kuotho ka bwoga kuonde duto. Ah, kiondko gihondho wach kaachiel mondo mondo ginega. To kawuono ni wan kod Jehova ma jaduok geno ne jomoyie. Wan kod Jehova ma jaduok geno kama geno norume. Wan kod Jehova ma jatimo ng'wono ne jomoyie. Wan kod Nyasachwa mowacho e Mathayo 15 matindo 13 ni gimoro amora ma Wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudh oko. Wan kod Jehova mowacho e Isaya 54 matindo 17 ni gimoro amora ni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Koro kata gipangi ni dalani nosikie nyororo, wan kod Jehova mowacho e Jeremia 40 matindo 4 ni kawuono ni agolo nyororo oko e lweti kendo ibedo thuolo. Wan kod Jehova mowacho e Jo-Kolosai 2:14 norucho gima nondiki manotweyowa. Wan kod Jehova mowacho e Zaburi 91 ni ng'ama odak e tipo mar Jehova manyalo gik moko duto nyalo wacho niya, in e kar konyruokna, in e ohingana, in e Nyasacha mageno kuome. Wadhi kodi e lamo. Mad Nyasachwa sir ng'ama owinjo wachne. Mad Jehova mondo ochung' kod ng'ato. Wadhi kodi e lamo mondo Nyasaye mondo opari, mondo Jehova mondo ochung' kodi. Jehova iber manade. Ruodha chung' kod jogi ratego. Yesu par gi misango mak lo. Rembi man gi loch mondo umgi. Igwedhgi Kristo mar polo. Roho maler mondo umgi Ruodhwa mar kuom Yesu. Amen. Johera mag wuora, jodala mag geno, an mawuoyo kod nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bati Ministries Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376. Anuoyo namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376. Mar Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Oluonga jahera mara.